Machiegni kendo janeno mar Ramogi TV. Riwruok ma Jodolo e kaunti ma Migori okwayo kwe kind oganda e seche ma koro igeno ni duonda buche siasa manie bwo Azimio la Umoja oseyango ni gidhi e doho mar kwedo duoko mar yiero. Ma bende nolandi ni kweth mar Kenya Kwanza noloyo. Kane giloso e boma ma Migori, Jodolo go kotel negi kod jadolo maduong' mar PEFA Alan Odoma ne jokwayo oganda jo Kenya mondo med bedo gi kwe seche ma girito ng'eto mar doho maduong'. Odoma ne oseyo duol mochung' ne yiero IEBC kowacho ni pogruok mane one kind commissioners mag duolno nyiso ni duoko mar yiero ne nitiere kod chochni. Ne gimedo bende kwedo kweth mar jodolo moko moseungo lwedo yiero makamano kata kobedo ni ging'eyo ni pogruok ne nitiere. Ni nyaka sani wabedo gi samuoyo matin mondo mi wachiw puoch kod pak ne ng'at manyocho land ni olocho kata mar seyo ng'at manyocho lo nikech IEBC ema notayo yiero. To IEBC no emopogore. Bathe moro wacho kama, bathe moro wacho kama. Nyiso ni pok wabedo maliwa inya ni ere ng'ama wacho adier. Omiyo kata kodoko ni jowadwa moko oseruyore mokawo atwa mambele, to wan wamedo kwayo jowa moyie kuom adiera kendo yie kuom kwe ni waritura ne. Katubedo jomoko samoro igi mamiyo gi make a decision too early. So we as clergy, we must stand on the neutral ground and wait upon the result of the Honorable Supreme Court of Kenya, whom God has given authority and the Constitution has given authority to decide on the right direction to help Kenya so that we can avoid bloodshed. Wane kado mar piny, kendo wane ler mar piny. Kik onego wadonje weche mag yamo, mag maundu, kendo kik onego wabede gimoro amora manyalo kethonwa kwe.